Machiegni kendo, japur moro e gweng' ma Thome e alwora ma Kisumu, e boma ma Kisumu kelo lokruok kokalo e pith mar onjiri. Bende kata obedo ni thoth oganda kichore gi chien kendo luoro onjiri, Charles Odiera to omako kodgi osiep kendo kawogi ka dag chiemo kod yuto. Lipota marwa Millicent Adhiambo nolimo Charles e puothe mar onjiri kendo kelonwa lipod kinda, lony, sinani kod geno moyudo e kind liyo gi ywak mawuok kuom onjirigo. E piny masani ma kit chiemo ma oganda thoro chamo, ndhadhu margi odok chien, kendo gionge roteke gi nyinyo malong'o ma gikelo e del. Jago moro koro temo gi kinda mar loko sigana ma kama, to mano kokalo kuom pith mar onjiri kaka chiemo makare. E gweng' ma Nam Thoe, e kaunti ma Kisumu, lowo yudo liet mayom to muol mar chieng' ka kit wer kod thum mokwako lwasi opogore nimar ok owuog e banjo kata nyakalondo to thumni wuok kuom onjiri. E sama wend onjiri okwako kor lwasi, Charles Odira, japur mang'ula ma nigi lek moyiedhi, oketo pache duto e onjiri kaka yor kelone lokruok e ngima makare kod yuto mare. Wuodh Charles e pith mar onjiri ne ok ochakore gi orundu malach kata e pith mar jamni, to ne ochakore bang' timo nonro kuom higni buora kotayo yore pith gi pur mamoko. Koro nayudo thuolo mawuok madhi e piny moro miluongo ni Thailand. To ka nadhi aneno ka jok moti ne pidho njiri to giyudo pesa. To ka nawuotho kodgi ne gikelo ga trainer ma koro an bende nabedo trained mayudo certificate mar pidho onjiri. Ere kaka Charles choko onjiri gi kanyakla? Imanyo ng'ama already pidho onjiri kaka an kati omiyi tong'. Koro e pap, koro kiseloso chiemo monjiri ohero, tikawo chupa tidhi ikete ei chupano. To chupani obedo mar plastic, ting'olo wiye tikete obedo upside down. Koro onjiri ka biro biro toyudo kama oslide go todonjo e chiemo. To kose chako chiemo moromo to koro kong'iyo kodwa wuok to koro onge kama owuok go, tisemako onjiri koro ichako mana pith. To ipidho gi chiemo mage? Onjiri biro chamo gima chalo kaka mogo, to ka koro idwa ni obed gi balanced diet, layers mash tiyo maber kabisa. Onjiri biro modho pi maler ma imbe dimodhi. Onjiri biro dongo machop dweche 2.5. Koro ka nipidhe mar mondo ichame to oseromo chiemo. To kipidhe mondo ochak onyuol to ochako toko bang' ndalo 85. To ere kaka oritogi kinde ka kinde nyaka chop keyo? Kapo ni gik mitiyogo machalo kaka gik ma gimodhe, gik ma gichieme olil, tibiro nwang'o ka onjiri chako mana tho. Bang' chokogi kanyakla, ere kaka gikone onjirigi lokore chiemo? Koro kosetuo to inyalo chiele tichame direct mana kaka ji ndilo njugu cha. To ka ng'ama pok obedo nong'iyo gi chamo onjiri ahinya, tinyalo kawo onjiri tirege. Inyalo rege ka in gi matin tirege arega e blender. Koro kiserege to samiloso chapat, samiloso kek, tikawo onjiri moregi tiketo koro bedo achiel kuom ingredients. Pith manochakore mana ka ng'at achiel mane temo wi pi, sani landore kama tiang', Kisumu kod alwora mare. Ka mine machalo Maureen Awino sani chielo onjiri, chiel kang'none, kendo bago godo buskut, kek, e kind chiemo mamoko ma ouso e chirni madongo ma Kisumu, Nairobi, nyaka Mombasa e kind mamoko. Ka bende tet mare kotiyo gonjiri, opuodh nyaka gi duol mochung' ne puodho rang'iny mag mwandu kod chiemo pacho ka, Kenya Bureau of Standards. Onjiri ni aloso godo cakes, aloso godo cookies, to cookies osebedo certified gi KEBS ma kendo ause kuond e chirni mopogore opogore. Sana sana jadhiga kod gi exhibitions ng'enyne. Bende koda ka joma wuone sani wero mana wend onjiri kaka chwadore e lemb kendo medo gi teko. Chieng' moro nakalo e bakery moro tayudo ka giloso cookies mag onjiri. Koro kana abilo Cookie mane giloso no nayudo komit kabisa. Namanyo kama anyalo yude kamirege onjiri mayudo kirege mo poda mare. Koro akelo to kakelo e ot ka tiruwona godo nyuka tamadho nyukani. Nayudo ka koro tekona omedre kabisa. Kopogore kod yuto ma Charles nwang'o e pith mar onjiri, Charles bende loko ngima jomamoko ka bende sani opuonjo jopuonjre mag kuonde tiegruok mopogore. Wanene ga mana e puodho kaka gima wuotho, kaka gima chikore, kaka lee. Koro ka nwabiro ka wayudo ka en gima ipidho, nabedo gi mor ahinya mar ng'eyo kaka inyal pidhe. To ere gima keto onjiri bedo chiemo maroteke kod nyinyo mag del wuokie? Feedbacks aseyudo koya kuom clients ga. Cricket, yes, beche ni malo. Quantity mokawo matin ni, ko compare gi ma do chamo ring'o to do chamo gweno kata do chamo rech, mago do chamo mang'eny as compared to cricket ni. Yudo the same amount of protein ma do yudo kuom ring'o kata gweno kata rech. Chiemo molos go onjiri taste mamit ahinya. To kichame kamano nitiere gik moko kaka choke majony. Koro yare mondo wachak chamo onjirigo, gik ma kamago ok wawinj ahinya. Onjiri nitiere gi iron, ma iron no ema mine ma chamo odowa ka manyo e odowa. Onjiri ni kopo ni nyithindo manitiere gi kwashiorkor, marasmus, ochamo, ochame direct kata ochame kaka part mar gimochamo, wawach ni mkate kata orunego nyuka, to piyo piyo gibedo nyithindo ma normal. Koro nutritionally onjiri konyo e weche mang'eny. Kata kamano, wuodhni ok osebedo maridore kamano. En gi achiedh nade ma korka kore. Onjiri nigi jok ma waluongo ni wasike. Achiel kuom wasigu mar onjiri en thomorni. Thomorni nyalo donjo macham onjiri te. Koso ng'eyo ber mar onjiri ne customers emomiyo uso mar products mag onjiri ok ni malo ruok. Kwayo margi ewi pith mar onjiri en mane? Onjiri ni anyuola mar ng'wen to en e anyuola mar onyoso. Koro kaka ichamo onyoso, kaka ichamo ng'wen, e kaka onjiri bende ichamo. Andila be ochiel achiela, kiyudo tindilo andila to tuoche mang'eny mago jigi iyudo ka koro igorigo onge tuo machando dendi. Onjiri ni en gima ipidho kama tin, ok bi wacho ni oro no biro ma koro pi onge, lum onge, en gima inyalo pidho. Koro obiro miyo wabedo gi sustained supply mar protein in our diet. Gima nochakore kidam kidam, sani koro en dago onjiri ma jopith kod pur kaachiel kod jochiemo ma oseng'eyo ber roteke ma okelo e del buoroe. To nikech nok mar ng'eyo wi ber mar pith onjiri, ikwayo sirikal mondo odonjre osir jopith kod pur manie pith onjiri kaka yor bero ngima oganda. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Mix FM, Kisumu County.